gik moko duto. Wapako nyingi a Jehova polo malo, wapako nyingi maler a Jehova. Wadendo nyingi a Nyasach kwe, itimo mana madongo a Ruodha. In ema iduoko geno kuma geno nosetho yaye Ruodhi Ruodhi. In ema iduoko geno kuma geno nosea e Ruoth mar polo malo. Wapako nyingi maler a Jehova. Wadendo nyingi maler Jehova manyalo. Wapako nyingi maler a Nyasach loch. Duokne ng'ano geno kuma geno nosetho yaye Ruodha. Duokne mama no geno kuma geno noserumo Kristo mar polo. Wapako nyingi maler a Ruodhi Ruodhi. Wadendo nyingi Jehova. Timo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e ngimana. Mesia itimo madongo, itimo madongo. Timo madongo e ngimana. Oh, Baba. Timo madongo e Oh, ngimana. Baba. Timo madongo e Kata mana sani ngimana. Baba. Timo madongo e Kata mana ngimana. kawuono Baba. Timo madongo e Itimo na ngimana. madongo. Timo madongo e ngimana. Madongo. Timo madongo e ngimana. Amen. Amen. Voice Band Eh. ma bende miyowa wende mamit mag pako Nyasaye okinyi ma jaber e chenro mar Injili Kalo. Eh. Akia ni Jilo in kod wach kanyo, Nyar inyalo mwalimu, bedo kod eh, ote. kapok wasomo ote machuok, wer ma giwerono, nada penjogi, kata kapok gifulore, maduong' mane ma Nyasaye osetimoni in kaka Ng'ato ka ng'ato. Worshipper, Amen, amen. Worshipers Voice Band. In kaka member mar band ni, ang'o minya wacho ni Nyasaye osetimoni maduong'? Kopogore gi warruok. Seche moko wanya wacho ni agone Nyasaye erokamano, Nyasaye osewara. Amen. Mopogore gi warruok. Wachak gi Kata ng'a, wachak gi ng'a. osetimo ngima mar anyuola mari. Koso e Kata anyuola osiepni mari, moro. mineno. Mineno. Minya gole neno. Kuom dakika seconds. Dong. Amen. Un sawa. Esa koso wapoyi. Achak gi Wanyalo nyingi chako wa. gi kae. Iwacho nyingi gi gino maber ma bende Nyasaye osetimo e Osetimoni. ngimani kata e anyuola mari minyalo gone godo erokamano. King'iyo kamera cha. Amen. Ehe. An gi nyinga iluonga ni Kevin Ochieng. Nyasaye osetimona mang'eny e ngimana sana. 2013 nayudo accident. Kok ne Nyasaye, dok achako abedo mangima. Amen. Koro mano ema anyalo gonego erokamano. Amen. Amen. Kevo noseikore. Kabisa. Nowacho ni kawuono testimony. Nyaka gol neno. Erokamano, erokamano. Amen. Ehe. Amen. Iluonga ni Joel Olang', owara ero Yesu. Osetimona madongo. Kaka awachi, ging'eny. Ging'eny. Yeah, Achiel. Aya, Ok, summary. achiel. Gima timo in conclusion. Achiel. Nogola ka jakuo to oketa e warruok. At least koro sani koro amba kelo jokuoge e warruok. Amen. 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 Iwacho ni iluongi ni ng'a? Joel Olang'. Joel Olang'. Machiegni ahinya. Ehe. Asante. Amen. An kuom nyingi iluongo ni Steven Oriwo, owara ero Yesu. Amen. Kanya wacho matin tu ma Nyasaye osetimona. Kane 2013 kanyo noyudo koro an alokra janeko. Nachako ting'o gunia e toka, aketo gik moko e gunia kawuotho. To ka kok en Nyasaye, de koro akia ni an kuma nade. Amen. Amen. Hey. Hallelujah. Nyasaye ber. Ero. Nyadendi. Erokamano. In to nyingi ng'a? Iluonga ni Jacinta Omondi. An ni Nyasaye ni to ober, osetimona maber. Asenene kendo aduokone erokamano nikech emomiyo awerne kendo emomiyo atiyone. Minwa monyuola oseyang'e didek, osetimne operation didek kamoro achiel. To obedo mangima. Koro miyo aduokone Nyasaye erokamano nikech osetimona maber. Hallelujah. Yeah. Amen. Amen. Jessica machiegni ahinya. Ero. Inya nyiso ni mane ma Nyasaye osetimoni maduong' kata kinyiso nyingi. Amen. An iluonga ni Mary Achieng'. An gi nyithindo ang'wen. Nyathina mar ariyo ne niga gi tuo mar Ndulme. Koro gie ndalo moko higni moko nobet ga kogore piny to riere. Koro ne ok atere kar thieth. But naluongo nying Nyasaye. Amen. Nyasaye nokonya. Ne en gi 5 years by then. Koro sani en wuoyi mokwongo ja klas 7. Ja klas 7. Koro Amen. an gi ushuhuda. In gi Mar ushuhuda. nosetimona madongo. Chakre koro sani en e klas 7 gino pok obuke, pok omake kumoro amora. Pok omake. Hallelujah. Chakre ne en gi higni 5 ndalogo. Koro sani en ja higa 13. Pok notimore ni kendo. Amen. Amen. Nyar mwalimu ne ber penjo no. Ok ine kaka koro awinjo ka jiwora. Amen, ang'eyo. Seche moko nitie jok moko mawacho ni otimo madongo mangimana. Mano To duondi. kipenje, iwinjo ka ler. Mano duondi. Mano duonda. Chak iwer ane kendo. Koro mano ida Chak iwer kendo. Ida chwanya gi Inyalo ng'ato. gonwa keyboard. Weri keyboard, weri keyboard. Noko practice, nyar mwalimu ng'ati. Yawa. Hallelujah. Wan gi Worshipers Voice Band, Worshipers Voice Band e studio ka, gin ema koro gikonyowa kendo gitayowa korka pako kendo gidendo kendo giting'o nying Nyasaye malo. Koro kopo ni iromo kodwa e sechegi, ai, magi e seche monyisi ni wewe yaw dirisni, fresh air odonje iye. Kaso wan koro wakonyi lando injili, donge? Wakonyi lando injili, yaw dirisni, imedo volume mar TV, kasto remote ipando nyaka saa 7. Hallelujah. Hallelujah. Koro kaka Worshipers Voice Band unu uchako karonga, uchako karang'o? Worshipers Voice Band nwachake 2018 December date 26 and nwachake ka wan ji matin, but kuom ng'uono mar Nyasaye, kuom ng'eyo a friend, a friend no chakelo friend ne ma kamano kaka wasebedo kwa ka wamedore, to Nyasaye bosebedo jakorwa. Yeah. Amen. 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 Wagone Nyasaye erokamano. Nitie gimoro mwadamedo, wadamiyo thuolo ni mondo wamed yongo ne Nyasaye ka. Aneno Jessica koro oseikore. Odwa Mano yongo. doko practice. Kidang'e ng'ama osetimo practice. Oseikre, Orita, ang'eyo. rita. Ang'eyo kabisa Neno. kabisa. To wan bende waikore mondo wayong ne Nyasaye. Taparo ni Jilo wanyalo neno kanyo Gordon Juma. Amen. Facebook wantiere live. Simeon Aono, Awilo Junior, Owino Bonyeza, Paulvin Jowi bende wacho ni en kodwa e chenro ni mar Injili Kalo. Kod ji duto te ma bende ni kodwa e chenro kae. Wan kae kod Worshipers Voice Band ma bende koro wadwa yong'o ne Nyasaye kae. Ka waduogo pod wabro medo loso kodgi, wan kanyo kod penjo mamoko ma bende wabro loso kodgi, mondo gimiwa ler matut. Amen. In kod wach? Na, soma aneno ote machuok madonjo ka wan gi Grace Omondi ka en Ngere Kagoro, wacho ni ogwedhore ahinya. Kaso wan gi ma Bati, Bati be nenowa kaso nitiere kaka omoso ji mang'eny kanyo. Hallelujah. Amen. Magi messages mamit seche moko, mamit saidi. Brayo kowuok Unyolo wacho ni owinjowa maber ahinya. Kasto wan gi nyar Nyakach moro, nyar Nyakach wacho ni igwedha moloyo. Ramogi gwedhe moloyo. Erokamano. Wagone Nyasaye erokamano. 2 3 6 0 0 pod e namba minya tiyogo kopo ni ikori dhi e kanisa. Be nyiso ni kawuono idhi e chokruok kanye, dwaher ng'eyo. Wanya ori gi ote moko, kata ka en prayer request. Mwalimu. Kawuono Sunday. To koro ang'o momiyo isin kendo? Dakika no. Kata ka en prayer request. Ng'eyo nitie jok moko ma Miyo suchi lokore. Mano gima heavy, gima tut. Gima serious. Mwalimu. Ero galicho ya. Kawe gi kanyo. Koro wadwa yong'o, donge? Waseikore? Waseikore. Aya, aya. Amen. Miela miela ne Yesu. Ruodha, kik ayude wichkuot mosiko. Aringa biro iri babana, kik awinj wichkuot mosiko. Aringa biro iri Yesu Ruodha, kik ayude wichkuot mosiko. Osiep chunya neno nyingi sibuor kayuda, ine osiepa mapile, aher ni baba. Aringa biro iri Yesu Ruodha, kik ayude wichkuot mosiko. Kaweche te kaluongo nyingi babana, in osiep makare ma tendo wara. Aringa biro iri Yesu Ruodha, kik ayude wichkuot Pama lweti mosiko. wadeni Yesu twende. Twende wadhi odhi kama. Hey, ting badi malo, wachni Nyasaye nyalo. Ting' badi malo, wach ni Nyasaye nyalo. Oh, ting badi malo yawa, wachni Nyasaye nyalo. Ting' badi malo, wach ni Nyasaye nyalo. Oh, ting badi malo yawa, wachni Nyasaye nyalo. Ting' badi malo, wach ni Nyasaye nyalo. Miele Yesu, miele Yesu, wachni Nyasaye nyalo yoyo. Ting' badi malo, wach ni Nyasaye nyalo. Otimo madongo sibuor kayuda, eh nyalo yo. Ting' badi malo, wach ni Nyasaye nyalo. Oh, ting badi malo, wachni Nyasaye nyalo. Ting' badi malo, wach ni Nyasaye nyalo. Oh, ting badi malo, wachni Nyasaye nyalo. Ting' badi malo, wach ni Nyasaye Eh, nyalo. nendo nyingi sibuor kayuda, ine miromo babana. Ting' badi malo, wach ni Nyasaye nyalo. Ah, miele Yesu, miele Yesu, miela, miela. Ah. Hey, awe, awe, wadendo nyingi, eh. Oh. Hey, awe, hey, awe, wapaki. Hey, awe, hey, awe, wapaki babana. Hey, awe, Hey, awe, wapaki baba yo. hey, awe, Yawe, yawe. hey, awe, wapaki. Hey, awe, hey, awe, wadendo nyingi yo. Hey, awe, hey, awe, wapaki baba yo. Hey, awe, Yesu na, hey, awe, wapaki. Yesu na yo. Hey, awe, Yesu yo. hey, awe, wapaki. Oh, hey, awe, hey, awe, wapaki. Hey, awe, Kotimo ni madongo makewi matin. Kotimo ni madongo makego kimatin. Kotimo madongo makedu kodi. Amiela, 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 emiele, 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 subu. Ah, amiele, amiele. Ah, oi. Damiango, damiango, damiango. Kumigola babana, damiango. Iwalo chunya babana, damiango. Kawechitika luongo nyingi, damiango. Damiango babana, damiango. Ine miromo babana, damiango. Usema kare nendo nyingi, damiango. Damiango, damiango, damiango. Ine miromo babana, damiango. Aneno nyingi skul kayuda, damiango. Iting'o richona e msalaba, damiango. Iting'o richona babana, iwe Kalvarino. Oh, damiango, damiango, damiango. Oh, damiango, damiango, damiango. Oh, damiango, Baba damiango. Baba damiango. Baba damiango. Ona damiango. Baba damiango. Damiango. Baba damiango. Baba damiango. Oh, damiango. Viene Yesu, viene Yesu. Viene Yesu yo, Yesu otimo madongo waneno nyinge sibor kayuda. Ah. Eh. Miela, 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 miela. Otio chalingalinga, Yesu tio chalingalinga. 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 Otio Talingalinga, Yesu tio talingalinga. Tio talingalinga, Yesu tio talingalinga. Otio chalingalinga, Yesu tio chalingalinga. Otio chalingalinga, Yesu tio chalingalinga. Otio talingalinga, Yesu tio talingalinga. Otio talingalinga, Yesu tio talingalinga. Ah, cheza, cheza, miela, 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 Yesu. Si por colócalo, Yesu si por colócalo. Aleluya, Oh, si por colócalo, aleluya, yeah, si por colócalo. aleluya, Oh, si por colócalo, Yesu si por colócalo. aleluya, aleluya. Si por colócalo, mamá, si por colócalo. Aleluya, aleluya, Si por colócalo. aleluya, Si por colócalo. aleluya, Si por colócalo. aleluya, Si por colócalo. aleluya, aleluya. Yeah. Yeah. Yeah, si por colócalo. Aleluya, Yeah, si por colócalo. aleluya, aleluya. Ochimona madonga dendo jige. Aleluya. Yesu nani dendo jige. Aleluya, aleluya, Obara kochepo jwanga. aleluya, Dendo jige Yesu na oromo gipa. aleluya, aleluya. Anto anto dinego. Asenge one E chunya bende atione Mesia. Oh, anto, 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 oh, aseng'eyo, aseng'eyo. Eh, nobiro na kochwang'a. Oh, nega, eh, babana. Anto, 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 aseng'eyo, aseng'eyo, Gimana duto te, gimana duto te, onega Atione Yesu na. Anto, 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 Aseng'eyo na wuod Nyasaye. Gimana duto te onego atine Ruoth. Chunya bende onego atine Ruoth. Amen. Worshippers Voice Band e studio ka mar Ramogi TV ma chenro mihero Injili Kalo mabiro ni Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Sechegi ang'e ni wan gi dakika matin mondo wachop saa 3 kanyo. Wagone Nyasaye erokamano. Ichiew nade? Oyawore kuma intiere koyo ng'ich koso kono chieng' rieny ma proper? Wagone Nyasaye kumoro amora mintiere, wagone Nyasaye erokamano. Nyasaye osemiyowa ngima to kawuono ni kaka pile nyaka wapake in kilojoules, wapake in GBs, wapake in kilograms, wapake in tons. Nyar walimu. Oh, wapake nyar walimu dhi nyime, dhi nyime, dhi nyime. Nyasaye dhi nyime. In be in be bedie. Aparo ni kahawa moro mamicha. Ha? Koro koro bet kodi kabisa Nyar kabisa. walimu ni we anyisi. Lunch box mitiyo ga ni asai. Kendo alemo ni Nyasaye ni Jumapil ka Jumapil kama lunch box no kik rem kata matin. Asai. Amen, amen. Mane amen. kwayo manago. Abro temo. Nitiere Rosbella Obanda, jawer Rosbella Obanda wacho ni en bende pod en kodwa e chenro kae. Elijah Omolo, mano wuod Asembo Kokidi, bende wacho ni en kodwa kae. Nitiere kacha Tony Otheo Jakamanga, bende wacho ni chenro ok bae. Nitiere Ruth Odhis, to e Facebook kacha bende kama wantiere live nitiere ote kacha. Okoth Onjiko Jaunga bende wacho ni entie kodwa. Benta Charles, Suzy Mary, Jack Juma Jalego, Mercy Linet, mago joma wacho ni gintiere kodwa e Facebook kacha Jilo. Amen. To e Twitter, Oluoch Paul Audi bende wacho ni ni kodwa kacha, kod ji duto te ma bende pod ni kodwa. Wagone Nyasaye erokamano kuom jogo duto mosetudore kodwa. Pod wan gi namba wa mar ote machuok kipod idaoro, kopod idaoro ote machuok en 2 3 6 0 0 2 3 6 0 0. Pod en namba miwinjo tiyogo kata ka wan gi Worshipers Voice Band. Koro akia ni un unenoru in the next 5 years, higni 5 mabiro, uneno ka ubro bedo ni un kanye, koso projects mage muneno ka bro yudo kusetimo. Okay. Kaka nyawacho, kwang'iyore 2018 nyaka sani, wan kamano wantie ok wan kaka sani. Koro wan gi projects kaka sani wadani some years from now waloso events, waloso ga events by the way. To wadani waloso events madongo sometimes koro wadani kaka Nairobi Cinema ka manyar Jerusalem for the previous ilikuwa poa. Koro wadwani walos event machal kamano. Mano e our dream. At least souls kaka wan sani nowacho ni kaka nowarwa ka wan vijana, ng'eni sani at least jomoko osedhi oseyudo jomoko jobathgi. Koro nowacho ni kaka nowarwa ka wan vijana, wadwa ni wan be wawar jomoko, wakonygi gibi Yud warruok. yud warruok. To nowacho ni obo chopo negi e ministry mar wer. Nikech ng'eni wer ji te, kila ng'ato, kata ka in ng'a, wer en gima kila ng'ato ohero. So nowacho ni kaka nwayudore, nowacho ni that's what we'll do. Wabo touch hearts through thum mag Injili. Amen. Amen. Mano big projects, mano wacho ni event maduong'. Okay, sawa sawa. Akia ka sisters wan ka Mary. In gi gimoro mida medo koso Jessica? Koso ute, Aparo ni onge kapo tabu, kata gimedo. kuwacho ute to onge rach. Kapo gimedo Jil, aparo ni Anyalo penjo gi penjo moro eka sisters gi Amen. oduokwa. Amen, Eh, kamano. sisters oling' ahinya Eh. paro alafu koro ang' ne en bon olos kanyo to bende Eh. ja keyboard. Eh. Ah, Gima jiwi ahinya e group maru kae mamiyo isiko inyalo dhi mondo i practice isiko idwaro mondo ka udhi kamoro in bende oyudi e iye kanyo ang'ono mineno ka dhiriga ni mondo adhi kacha Amen. amen Group ni nigi hera. Amen. Gijiwowa. Wajiwore wawegi. Aha. Walemo ne kila ka ng'ato. Simoko nitie ng'ama nigi shida tiyudo ka waromo to wariwore. Ni owinjo ni nitie hera moro. Oyudo teko ei herani. Nikech Yesu noherowa. Amen. Emomiyo notho e msalaba nikech herano. Koro herano emomiyo wabedoga kamoro achiel. Amen. Amen. Hera ema jiwe. Hera Hera ema jiwe. koparo kaka giherore e iye kae ma gichung' gi gichung' ng'ato ng'ato chung' gi jawadgi to dhire ni nyaka ti ne Nyasaye group cha. Oh, amen. Amen. Kaparo nanyalo medo apart from hera bende gima medo miyo wabedo kamoro achiel en support nikech iyudo ka samoro in piny to for example inya, ok inyal nindo kech nikech achiel kuomgi ng'ato nyalo bedo there for you koro nitie kaka onyalo konyi koro ing'e ni gimoro bilani ibedo encouraged emomiyo kisebedo encouraged ibedo abeda bedo among is the team to wadhi adhiya mbele. Amen, amen, amen. Aparo ni Jilo in kod wach kanyo. An gi jok ma oro ote machuok ka ng'uono mar Nyasaye ne family mara ma kasto wan gi Steve Oriwo pako Nyasaye kawuono wacho ni ogwedhore ahinya. Kasto wan gi Ouru Nyambok mar Oyugis. Owacho ni owinjo injili kalo maber. Amen. Ma wacho ni Kilion wacho ni Jagita wach ni wamore saidi Ramogi more kendo Ramogi pek wagone Nyasaye erokamano kuom jogo duto ma oornwa ote machuok. Ng'eyo kaka ote machuok go seche moko jiwoga jiwaga seche moko ahinya ahinya. Koro kopo ni kumoro amora mintiere 2 3 6 0 0 e namba minyalo tiyogo kata ka wan gi worshipers voice band e studio ka ang'e ni seche nitiere kaka sa okasowa lakini ada penjo penja ja keyboard penjo mipenjo cha penjo mipenjo cha Kaachiel kode en be apani pok oloso mang'eny ahinya. Ja keyboard wiwa kawuono wachak achaka gi ja keyboard kasto duogo gone. Okay. Band ni gima oketowa kanyakla we are so committed kendo we wahero gima watimo. Amen. Momiyo wadhi mbele kendo wadwa ni mondo ji mang'eny otimre nade ojoinwa mondo wating' nying Nyasaye malo. Amen. Wahero giero gik ma gitimo. Amen. Mano Amen. mit. Amen. Amen. An gima anyalo medo en ni band ni kanwachak ne wan gi M achiel. Ng'eni two people cannot work together kok gielewana. Ni nyaka wadhi yorni. Koro winjruok mane wawinjorego from the start emomiyo hera no pod obedo nyaka sani. And wadwaga ni mondo mi mission marwa gi vision wa fulfill. And ok wanyal fulfill kendwa kiwan. Without God wanaona gimoro wanaona wan nothing before God. So wadwaro mondo mi Nyasaye omed ting'owa malo pile ka pile mondo mi vision marwa wa meet Amen. wa achieve the goal. Amen. Amen. Ing'eni Jilo gimomiyo napenjo penjo na ahinya nikech inyalo bedo kata nitiyo kamoro to nitie gino ma madhiriga. Nachiew gokinyi kiparo ni tija cha hero kiparo ni nyaka iti tijno mondo gimoro otimre nyaka ti samoro be joma un godo machiegni gin joma ose nyisi hera ma be kidhi kacha timor itiyo tiji cha emomiyo napenjo ahinya mondo wang'e ni nitie gimoro ma nyaka dhiriga mondo iti tich mari kata gino ma bende itimo kata kipako Nyasaye to nitie gima nyaka dhiri ni Nyasacha ni nyaka chiew gokinyi alame kawuono nang'o nikech en Nyasaye maber. Amen. To nyaka lame. Amen. Apani watieko atieka koro wanyalo mose ji ariyo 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 koro imoso amosa ji ariyo ti imede pastor ni be e iye kanyo alafu watieko atieka to Kasto ng'ato ginyalo achiel biro nyisowa nyisowa kaka be wanyalo kaka yudo. inyalo kaka wanyalo yudo. Koro aparo ni wabiro chako gi kanyo. King'iyo kamera ni imoso ji ariyo Tipare pastor ni be. Amen. Amen. Amoso pastor na. Pastor Lawi Olang. Kani Madhare. Amoso mama na be. Kani dala. Jane Adhiambo. Amen. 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 Bende amoso pastor na, Pastor Barak gi Nicholas, ang'e ni gintiere kanisa, but gibiro yudo ujumbe no. Gi Reverend Morris Kisumu kuma entie. Amoso mamana e bende entiere dala Rebecca Wasonga. Gi babana bende ang'e ni entiere e ot be onena. Gi nyithiwa duto plus osiepe duto. Amen. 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 An be amoso nyaminwa Irene Oriwo. Nying mar thum iluonge ni Nyamigori. Ka en Kibira kacha chande. Tachako amoso mamana ka en dala, Rosa Tieno, min Jangima, nying mong'iyore. Amen. Amen. Kaachiel gi babana Pastor Reverend Father Benson Oriwo. Amen. I'm an inspired a lot. Amen. Yes. Amen. Kumoro amora ma gintie, akwanegi mondo mi gibed gi Sunday maber. Amen. Amen. Okay. Amoso pastor wa Pastor Lawi kan Madhare. Amoso ang'e jo Kisumu ang'e ni unena. Amoso babana Simon Ongaga gi kwarwa Nyasaye mondo ogwedhu mang'eny. Amoso wetena mantie Kariobangi South, Lukio, Nyasaye mondo ogwedhi. Gi jo church te ma watchwa, Nyasaye mondo ogwedhu. Aherou ahinya. Amen. Okay. An mokwongo achako moso jogo kanisa wa Mandala na Kalo Church of the Nazarene gi Reverend Okun Jowi. Mar ariyo amoso jaoda. By the way ok an single. Amina. Jaoda Lensa oko gi family makonere mzima. Ang'e ni ginena. Amen. Erokamano. Gi pastor na pastor na ma Nairobi ka, Walter Wuor. Amen. Gi Moses, my present worship team leader. Amen. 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 Hallelujah. Aparo ng'ato achiel nyalo nyisowa kaka iyudou alafu watiek atieka nikech iparonwa ni sa oserumo. An be ka wiya pok owil, wiya ne wil gi every success man there's a woman behind. Amoso Madam Phoebe Auma ka en Mathare kanyo. To wayudore e Facebook Worshipers Voice Band, YouTube channel marwa en Worshipers Voice Band. Kindly inyalo subscribe, kiendelea follower mondo mi nying Nyasaye oyud duong'. Amen. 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 Aparo ni gikanyo jilo watieka tieka. Nitie gima nidwa wacho? Okay, gima nada wacho, ada advertise myself, an a graphic designer. Kendo an be an fundi wa simu na laptops na computer. Amen. Erokamano Iyuda e ahinya. Facebook Stan Erokamano. KE. Stan KE. Erokamano. Erokamano ahinya, Nyasaye ber kinde duto te. Engineer osewacho. Engineer osewacho. Erokamano ahinya. Aparo ni kata inyalo manye through Worshipers Band kok iwinjo nying makare mondo iyude. Mak mana ni watieko chenro mar Injili kalo gi kanyo ne jogo mabende oro ote machok to ok oyudo thuolo mar somo. Pod wamedo go erokamano ahinya kinde duto te pod giringo e screen mari piny kanyo, inyalo neno kanyo ka giringo kanyo. Mondo ji duto te mabende imoso biro neno kaka imosogi. Mana gi kanyo an iluonga ni Roda Nyar Kokit Mwanya Rasembo Kokidi. Wabiro duogo e kidieny mar ariyo chakre saa 4 nyaka saa 7 ka wan kanyo kod Ken the DJ. Kwamedo pako Nyasaye kod wende mag pak kod welo mwabiro bedo godo, wabiro bedo kanyo kod neno. Koro kik wi wil mokineno kidieny mar ariyo mar chenro mar Injili Kalo. Kaka nyar mwalimu osewacho no, we ambe apakra matin kaka Jamigori, Nyatike sub-county, Karungu is the place, Sori is our town, Kopala is the village, Tiewiga kanyo is the pin where you put the pin. Hallelujah. Nyinga Jilo Jamwaka, e sechegi wadamiyo jadolo thuolo mondo miwa chiemb chuny. Wadhi bedo gi Bishop Austin Okumu. Bishop Austin Okumu ema miyowa chiemb chuny odiochieng' ma kawuono kowuok Pefa Migori. Worshipers Band dhi kowa nyaka Wami Bishop thuolo mondo omiwa chiemb chuny. Nyar mwalimu. Aonge wach. Haleluya. Miela miela koro. Amen. Bed maketi ka e Injili Kalo mar Ramogi TV. Aya, achiel moro ka watieko. Mondo wayong kendo. Oklo, Jehovah, oklo. Oklo, Jehovah, oklo. Oklo, Jehovah, oklo. Oklo kawono. Oklo, Jehovah, oklo. Oklo babana. Oklo, Jehovah, oklo. Oklo kawono. Oklo, Jehovah, oklo. Oklo kawono. Oklo, Jehovah, oklo. Babana oklo gi pesa. Agnes Kagure, Independent. Cleophas Kiyo, Ford K. Dennis Kode, LDP. Esther Thairu, Independent. Herman Growell, Safina. Johnson Sakaja, UDA. Kenneth Nyamwamu, UPA. Nancy Mwadime, Usawa kwa Wote. Polycarp Igathe, Jubilee. What would you like to ask your Nairobi gubernatorial candidate? Send your questions on video to the WhatsApp number 0796 560 560. You can also text your question to 22843. The Nairobi gubernatorial debate live from the Catholic University from 5 p.m. to 9 p.m. Monday, 11th July. Stay tuned. Oh, ni aje? Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. Yeah, so ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama jua kali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndiyo password. Inawezekana. We shall legalize weed. Profesa George Lushiri Wajakoya, Maruts Party. Semeni baba kea. Baba kea. Raila Molo Odinga, Marazimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Maragano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Mar Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki Lok chenroni. Maling'ling' mag okapu mar dhi chiro. Kinyiewo mwandu moro amora, ne ni ing'iyo tarik ma mwanduno olose kod tarik ma okethore. Mae biro konyi e nyiewo gino ma pod inyalo tiyogo. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Jo Kisumu, duka mar uniforms mong'ere kaka Weaverbirds Garments Limited osechopo dala. Koro nyithindi dhi ndiso uniforms mwatwang'e okang' mamalo miuso nie bei moyweyo sidang'. Ewi mano, Weaverbird Garments Limited opong'o sitok mar uniforms mamoko kaka institution uniforms, hotel uniforms, dust coats, sportswear, security uniforms kaachiel gi mamoko. Weaverbird Garments Limited yudore e apaya mar Oginga Odinga Street momanyore gi Ecobank. Bedewa mamoko ni Delfa Motel, River Road, Nairobi, TRM First Floor, Thika Town e Ecobank and Twin Oak Plaza kaachiel gi Chuka Town ei Captain Plaza. Bende inyalo limo e mbui www.weaverbirdkenya.com. Kisumu wasechopo. Weaverbird Garments Limited. Look no further. We are the solution. Agoyo ne Nyasaye erokamano e okinyi ma kawuono miyowa niendi. Ne jawinjo kod ji duto manenowa. An mawuoyo kodu, an jatich Nyasaye Austin Okumu Medida. Yesu Kristo en jawarna, kendo gi sani omiya tich mar yalo wachne. An jayalo e kanisa mar Pefa Masuna Gospel Church, Nyabisawa. Kanisa ni yudore e Migori County, e center matin miluongo ni Nyabisawa. Kia gi Migori Town, iluwo yo madhi Muhuru, en e center miluongo ni Nyabisawa, kilomita moko 5 kia ei town. Nyasachwa omiya kinde e okinyi ni mondo walalre matin kuom wachne, kendo akwayo ng'uono mang'eny ahinya mondo mi wawinjie gima Nyasaye oikonwa e okinyi ma kawuono. Abiro kwayo mondo wakwong walamie Nyasaye ka wamiyogo nying Nyasaye duong' kendo ka waketo duto ma wadwa ni watim ei lwete. We mondo walam Nyasaye. Ruoth Nyasaye manitie, Ruoth Nyasaye manyalo duto, Ruoth Nyasaye mangima. Agoni erokamano ahinya Nyasaye kuom miyowa odiochiengni, kuom miyowa sani Jehova, mondo wawinjie wachni Nyasaye miseikonwa ndo kokalo e radio e TV mar Ramogi ka. A Nyasaye manyalo duto, akwayo ne jal manena gokinyi sani kendo jal mawinjo gokinyi sani Nyasaye mondo imiwa chuny Nyasachwa mar winjo wach manade ma iiko gokinyi ni mondo wajiwrego kendo wagwedhgo chunywa. Gwedh wachni a Ruoth Nyasaye tigwedhwa waduto te jok manenowa Nyasaye jok mawinjo kanyakla achiel ndayie Nyasaye ni ka wang' watieko to nyingi mar Jehova biro yudo duong' nikech kinde ka kinde en e nying monego yud duong'. Erokamano Nyasachwa ka wachako to wakwayo mondo ichak kodwa kanyakla achiel nyaka wang' watieki nikech mano e lamo kod sayo mar chunya e nying Yesu Kristo ma jawar. Amen. Adwa nakaw thuolo ni endi mondo wajiwre kod wach Nyasaye mondiki. Adwa ni mondo koro ael wach Nyasaye, adwa na el muma mondo wasom kodi kanyakla achiel jal manenowa sani e okinyini. Wabiro somo buk mar wuok. Adwa ni wasom buk mar wuok 15 wes matindo 9 kod 10. Ndabiro somo buk mar Luka 1 matindo 37. We wachak gi buk mar wuok. Jasikwa nowacho niya, analuwgi mi ajukgi. Anape mwandugi kendo nayak gimoro amora ma adwaro. Anawuodh ligangla kendo anatiekgi gi tekona. To in, a Ruoth Nyasaye, nikudho muya achiel kende mi nam oimogi. Ne ginimo ka nyinyo e apaka madongo. Atomo kendo buk mar Luka 1 wes matindo 37. Luka 1 matindo 37 ondik niya, nikech onge gima nyalo tamo Nyasaye. Okinyi sani endi Ruoth Nyasaye omiyowa kinde mondo walalre kanyakla achiel kuom wach masesomo. Wach masomo e buk mar wuok 15 matindo 9 nyaka 10 en wer. Kendo jal ma owero wendni en Musa gi jo-Israel kanyakla achiel kod nyamin-gi miluongo ni Miriam. Ang'o momiyo jogi ne wer? Wendni ne giwero ka gineno godo loch, ka gipako godo loch maduong' ma Nyasaye nosetimonegi ma gineno gi wang'gi. Gima Nyasaye notimonegi nomiyo ging'ado bura ni ma to koro gidwa ni gipak Nyasaye ka giwerne, ka ginyiso godo loch maduong' ma Nyasaye osetimo. Nitiere kinde moko ma jawinjona inyalo pako Nyasaye kaluwore gi gima Ruoth Nyasaye osetimoni. Jogi noneno gima Nyasaye notimo. Kendo king'iyo sigana mar mamiyo Musa gi jowetene a malo mondo gipak Nyasaye, nitie gima Jehova notimo chien kanyo. Gima Nyasaye notimo ni en ang'o? Nyasaye noresogi e lwet jowasikgi ma gin jo-Misri mane oketogi e twech matek, mane sandogi ka gin go e piny mar Misri kocha. To Ruoth Nyasaye nobiro gi tekone maduong' bi nogologi. To sama Ruoth Nyasaye nosegologi, ka giwuok Misri gidhi e piny manosingnegi, to jo-Misri nochako paro ni to mita jowa watim ang'oni? Waseweyo jok manyo konyowa, jok manyo tiyonwa, jok manyo waoro, jok ma gimoro amora manyo wadwa ni watim, gin ema nyo gitimonwa. Watimo tim mofuwo. Omiyo ne giparo mondo gilawgi, gimakgi, gichak giduokgi ei twech kuma ne gintie. To mane makela mondo mi awachni ni kawuononi wach mane madose. Kithororo mar wachna madwa nager nyaka wang' atieki wacho niya, Jo-Misri ohero lawo ji. Jo-Misri ohero lawo ji. Jo-Misri nolawo jo-Israel. Gimomiyo ne gilawogi, ne gidwaro mondo gimakgi, giduokgi e piny mar sandruok. Nyadi mang'eny jawinjona kendo jal manena, piny ruodh mudho ohero lawo jok mosewuok e iye mondo gimaki gichak giduokgi kendo. Piny ruodh mudho ochano gik maricho ma odwa ni jog Nyasaye kik mondo aye, to ka gi aye to chako lawgi kendo mondo omakgi kaduokogi ei kuonde ma ok ni kare mane ginitie. Tapako Nyasaye nikech ondikie wachne e Jeremia 29 matindo 11 ni Ruoth Nyasaye to chanonwa gik mabeyo. En ochanonwa mondo mi wadhi maber. En ochanonwa ngima man kare. Sama jawasigu loso plan mondo ochak oduokwa e piny ruodh mudho, Nyasaye to chanonwa gik maber. Okinyi ni nadwa ni mondo mi walerie matin weche moko ma Musa wacho ni jasigu nochano mondo otimnegi, to Nyasaye nobiro bi noresogie. Muma masomo wacho ni ochako kwa jasikwa nowacho niya, Musa pako Nyasaye kuom resruok ma Nyasaye otimonegi e lwet jo-Misri mane lawogi. Musa oneno ka Nyasaye yaro nam mondo gikal ka giwuotho e lowo motwo, to jo-Misri mane lawogi apaka kod nam imo e wang'gi ka gineno. Omiyo ochako ei pakne mar gima Nyasaye osetimono kowacho niya, jasikwa nowacho, jawinjona, jal manena winji, jasikwa wuoyo, piny ruodh mudho loso, giloso buche, giloso mipango, gigo plan, gi chenro ma gidwa ni gitim, gibedo e aput ka gidwa ni mondo gi attack, ka gidwa ni mondo gitim gimoro ne jal moro amora, gibedo e plan. Mano emomiyo mawacho ni odhiambo kodhiambo gibiro e rangeyewa ka gichalo guogi magweyo, to girango jal mane buchgi, jal mane mipangogi ne gisechano ni oromo gidhi gingam. Kata kamano kawuono to antie gi wach maber momiyo adwa ni mondo iwinja maler ni jo-Misri mineno lawigo, jo-Misri mineno kadwa ni mondo omakigo, jo-Misri ma jowasigu ma osiko ka loso buche midwa ni mondo hinyi, nitie Nyasaye. Nitie Nyasaye manyalo goli e lwetgi. Jasikwa nowuoyo. Winji, piny ruoth ma wakedogo ni ondiki e buk mar Jo-Efeso 6 wes matindo 11 mawacho niya, nimar wasigu ma wakedogo ok gin dhano, lakini gin lang chunje, gin joloch, gin ruodhi mag pinyni motimo mudho ma wantiere ni. Kata kamano nitiere Nyasaye achiel kende man gi loch man gi mamlaka man gi teko e wigi. Ma omiyo kata ka jasigu ne wuoyo to Musa oneno gima Nyasaye otimo. Owacho ni winji, ne giwuoyo, jasikwa wuoyo, ne giwacho weche moko. Ang'o ma jowasigu nowacho? We awach ni weche adek ma Musa wacho ni jowasigu nochano mondo otim negi to Nyasaye nobiro ma noresogi e lwetgi. Wach namba achiel ma ja Musa wacho ni jowasigu nowacho ei pak ne nie wendeni wacho niya, analawgi mi anajukgi. Mano ng'ama wuoyo jasigu mar jo-Israel. Owacho ni kata obedo ni gisewuok to an abiro chako ng'wech, abiro lawogi kendo abiro jukogi. O, en gadieri kia nade owuoyo ka en, very, en gadieri kabisa ni jogi to kachako wuoth to abiro lawogi to jomidwa lawgi gin jok mage gin jo-Israel ma Ruoth Nyasaye nyosegolo ei twech ma Ruoth Nyasaye nosegolo kama nyo isandogie owuok gi mirima mager olawo jo-Israel mondo mi ochak oduog-gi ne giringo matek ka gilawo jo-Israel tagoyo ni Nyasaye erokamano Musa wacho niya ei sama ne gilawowano to Ruoth Nyasaye nokelo ageng'a kata ka wasigu lawi machalo nade an gi wach maber kawuono ni Nyasaye nitie mabiro chieli Nyasaye nitie mabiro geng'i winje kaka Nyasaye nogeng'o jo-Israel ei sama ne giwuotho ka gigik e nam makwar ma sama ne gikale ma koro miyo Musa wero wendni ondiki e wach Nyasaye niya ni ka Nyasaye noseyaro nam ma jo-Israel ochako wuotho e lowo motwo ka gidhi to jo-Misri mane lawogi gieki bende nodonjo ei nam to nitie weche moko matin manotimore namba achiel e sama jo-Israel to ne wuotho e lowo motwo to ng'egi kuma giaye to ja, ja-Misri gi gechegi mag lweny gi joidh faresegi to ka koro wuotho ei lobno to gito tie gechegi nimo siwore kadhi piny. Ang'o ma Nyasaye timo? Nyasaye dwaro ni mondo jowasigu kik mondo gik jo-Israel nikech en Nyasaye emosebedo negi ageng'a. Kawuono adwa nawachni niya, wasigu duto malawi, wasigu duto mafwari madwa nobi iri kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, speed margi magiringogo ka gibiro, Nyasaye biro duoko piny ma ok gibi gik iri. Muma wacho niya ni jowasigu nochano mondo olawgi. Jowasigu nochano mondo olawgi kendo owacho ka en gadieri ni abiro lawogi mabiro jukogi. Nyadi mang'eny ka Ruoth Nyasaye osegolo ng'ato e tim moro marach ma nyo otimo, samoro nyo omadho kong'o ahinya, samoro nyo ochodo ahinya, samoro nyo oriambo ahinya, to wasigu kande ok giki ka koro gi ling' ni mano oseromo. Pod gidwaro mondo giluwi, mondo gichak gimaki ka giteri kendo gidwoki ei gik ma itimo mondo ichak itim kodgi. Kawuono awachoni kendo asingoni e nying Yesu Kristo niya, wasigu duto malawi gi gik ma gidwaro mondo idog itimnegi ok gibi juki nikech nitie Nyasaye mabiro geng'i e yo makende. Gima agombo en niya, mondo iyie kuom Nyasayeno ni en ema en gi teko mar geng'i. Ondiki e wach Nyasaye ni Nyasaye ne nyalo kelo mudho mandiwa mondo obed e kind jo-Israel gi jo-Misri mane lawogi. Gin kata gilawowa, Nyasaye biro kelo mach mabiro bedo e dierwa kodgi, ok ginigik kuomwa. Nyasaye biro kelo mach mabiro chielowa. Nyasaye biro kelo mach ma wan wan ei mach to gito to gin oko, ok ginigik irwa. Nikech Ruoth Nyasaye en mantie gi nyalo mar timo mano. Wach namba ariyo ma Musa pako go Nyasaye ni ne jowasigu wacho. Jowasigu ne wacho niya, anape mwandugi kendo anayak mwandugi kamoro amora gi gimoro amora ma gintiere godo. Jo Nyasaye, Jo-Israel ne nigi mwandu mang'eny. Kendo sama ne giwuok Misri, ne giwuok gi dhok mang'eny. Ne giwuok gi rombe mang'eny. Ne giwuok gi ngamia mang'eny. Ne giwuok gi punde mang'eny. Ne gin jok mane nitiere kod mwandu mang'eny. To jasigu go plan niya, abiro dhi peyo. Kane asomo wachni, nawinjo ka chunya manyo weche moko ka matin ni anape peyo. Gimipeyo ni oul ang'o? Gimipeyo. Peyo en kawo gimoro mane ni ir ng'ato nikech ineno ni gino kikawo to biro miyo gimomiyo ni ikawo gi cha chop kare. Ndalo moko naneno jobengi moro ma nyinggi samoro ok ang' naluongi. Jobengi gi ng'ato nokawo kodgi loan. Kaeto loan ni chal ni ne ok ochulore maber. Koro gibiro ni gidwaro girgi. Sama ne gibiro ni ne gikawo dhok mane giyudo e dalani, ne giwaro wi mabati gidhigo, ne gikawo nyaka kikombe. To gima ne odwa bedo na magalagala, ne gikawo nyaka kikombe moko mag plastic mamoko bo wang'o wang' gi mach ma be gima gidhi timgo ing'eyo wacho ni koro ma tidhi tim gang'o. Kata ka ne en gik mikawo, nokawe gik moko ma kata kousi, jawinjona, tinyalo yudie pesa made chul godo lond cha. Lakini gima ne oyumana ni ne gikawo nyaka gik moko, nyaka kombe mag plastic moko motur otur. Mae mana ayudogo wach mar gimipeyo. Na ng'ama peyo dwa nokaw te gimoro amora moyudo e odno, odwa ni mondo ofwal te, bi aeto owe kanyo ka ni nono. Koro jowasigu wacho ni wadwa lawo jo-Israel kendo wanape mwandugi. Tiende ni mano ng'ama dwa ni mondo oweyi ka in maskin, onge gima intiere godo. Ochako wacho niya, ni wanayaki. Yako cha to koro en kawo gi thuon. Ikawo gi thuon, ikawo garaka, ikawo gi piyo piyo, ikawo gi mabende koro onge oda moro amora ka. Wacho ni wanayaki mwandu jo-Israel. Ng'ama chano manyo en jasik jo-Israel. Jasigu kinde ka kinde paro mondo mi odonji e ute jomoyie, mondo ope ute jomoyie, mondo oyaki ute jomoyie. Jawinjona, nitiere mier moko mang'eny kawuono ma jasigu odonje, oseyako, oyako gik miyudi. We apimnie ni nitiere kata ji miyako kawuono. Kodonje dala ng'ato, onyalo yako nyithindo, onyalo yako chiache, ma gik mane entiere go ok nyal konye, nikech jachien odonjo mondo oyaki. Kawuono okinyi ni, ot moro amora miyako, alando kuom nying Yesu Kristo niya, Yesu nitie manyalo chako duoko gik moseyaki te. Yesu nitie ma gik ma jowasigu nyo opeyo kagole ei pacho, onyalo chako duokogi kendo. Ne, Muma wacho niya, e buk mar Mathayo 12, wes matindo 29. Mathayo 12:29 ndik niya, ni onge ng'ato manyalo donjo e od ng'at matek, bitur odno, biyak mwandune, ka ok okwongo mako ng'at matek mane odno botweyo, eka doyak mwandune. Jayeko mayako mwandu ji, jal miluongo ni Satan, ma kodonjo e ot to nyalo yako yawuoyi ma obolo kocho kete kong'o, mer ma okia kumochomo, nyathi ma yande nopuonj maber, wasigu okawe ma koro gigene mane en go rume piny ruodh kong'o kocha. Ang'o matimore jo Nyasaye? Jowasigu yake, jowasigu opeye te. Onge giminyalo yud kuome maber. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. En gik manyoseyaki te. Kawuono wawacho ni giduokoni. Gigi manyo jawasigu oseyago duogo. Nikech gik ma gichano ni gitimogo, Ruoth Nyasaye nigi teko mar chako duogogi. Ruoth Nyasaye nigi teko mar chako duogogi kendo. Okinyi niendi, Nyasaye nyalo duokoni gik manyo jachien osekawo. Jo-Misri mineno lawigo ok ginijuki nikech Nyasaye nitie manyalo chako geng'i. Nyasaye nitie. Omiyo nikech ka wadhi irgi to wadhi yako mwandugi, wadhi peyo mwandugi, gimoro amora ma gin go wadhi kawo te. Jasigu nyalo yako ot, jasigu nyalo yako mwandu, jasigu nyalo yako jaka chiemo ma cham kiyudo to biro oyaka yaka gik ma chambi timo ni be ok ine. Keyo tikeyo ma maber to gima gitimo ni ok nenni nikech ang'o? Jasigu obiro mondo oyak odi, oyak gigeni, oyak mwanduni, oyak nyithindi, oyak chiegi, oyak chuori, ogol chuori e lweti, ogol chiegi e lweti. Awacho niya, jasigu mosebiro mondo oyaki gi, nitiere Yesu wuod Nyasaye nyalo chako duoko gik moyaki kendo. Nyalo chako duoko gik moyaki kendo. Kendo awacho ni Nyasaye manyalo gik moko duto mondo mi ochak olosi gik moyaki mondo oduok kendo. Nyasaye nyalo duokogi. Jawinjona, Nyasaye nyalo duokogi. Gik mosepe, Nyasaye nyalo duokogi. Ndawacho ni nitie Nyasaye no, onyalo timo ei ng'wonone owuon. Ei okinyi niendi, gimoro amora ma Ruoth Nyasaye, ma jachien oseyako Ruoth Nyasaye, duokoni kendo. Wach mar adek ma jowasigu ne wacho. Wach mar adek ma giwacho, giwacho niya, an awuodh ligangla mondo atieku godo chutho. Jasigu sungore. Nosungore ne jo-Israel owacho ni abiro wuodho ligangla. Kendo ligangla ni abiro tiyo godo mondo atieku. Ligangla en ang'o jo Nyasaye? Ligangla en pala marabora ma dhoge ariyo koni gi koni. Kendo ng'ado koni to nyalo ng'ado koni. Ligangla ma dhoge ariyo. Jasigu ne sungore ne jo-Israel niya, ni a abiro wuodho ligangla to kendo ligangla niendi abiro tiekou te. Amor nikech ligangla ma jo-Misri noting'o ne ok ochopo ir jo-Israel. Nikech ang'o momiyo ne ok gichopo? Nitiere Yesu ma en e ligangla. Nitiere Yesu ma moting'o ligangla. Nitiere Yesu ma ligangla wuok e dhok. In fact, kisomo buk mar Fweny, Fweny achiel, kisomo buk mar Fweny achiel wes matindo 16, paro ni part C mare ondik niya, sama Johana ne nie chula mar Fatimo, to noneno ka sulwe 7 obiro mochung'. To i sulwe no ne nitie ng'ato. To ng'atni ka nong'iye maber, to kit kako chalo, ne oneno kama chalo ne Yesu. To owacho wach moro ni jalno ligangla mabith ma dhoge ariyo ne wuok e dhoge. Oneno ka ligangla mabith ma dhoge ariyo wuok ei dhoge. Ma emomiyo awacho niya, sama jawasigu owuodho ligangla mondo otiek go dala ng'ato, sama jawasigu owuodho ligangla mondo otiek godo chi ng'ato, mondo otiek go chuor ng'ato, mondo otiek go nyithi ng'ato, adwa ni mondo ing'e ni nitiere Yesu ma en to dhoge wuok ligangla ma dhoge ariyo. Omiyo Yesu nigi ligangla ma ka wan ire to kata jasigu bed gi ligangla mapek machalo nade ok nogik ir jomoyie. Ok nogiki. Dongo ndiki e buk mar Jo-Hibrania 4 matindo 12 ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Wach Nyasaye bith moloyo ligangla ma dhoge ariyo. A ok ochuno jawinjona, ok ochuno janenona ni koro jasigu ligangla ne chalo nade. Gima duong' en ni mondo wamak wach Nyasaye. Ma e ligangla moromo chuth. Ne ligangla ni en ema ng'ane nomake Daudi. Daudi ka odhi kedo gi Goliath ma ja-Filistia e Samuel mokwongo 17 matindo 48 gi 47 48 49 wacho kamoro kanyo mamitna. Owacho niya, e seche ma Daudi ne dhi romo gi ja-Filistia, ja-Filistia noting'o ligangla, noting'o tong' mar dindo, nobiro kogangore mapek. To sama nobiro kogangore kama, to Nyasaye ma Nyasach Ibrahim to ne okia, omiyo opakore ne Daudi kokono Daudi niya, ibiro na gi kede ka gima an nyathi. To owacho wach moro, okuong'ore gi nying nyisechene. To Daudi bende oting'o Nyasaye. Koro Goliath oting'o ligangla, Daudi oting'o Nyasaye. Daudi kone ni kawuono kuom nying Nyasaye ma Nyasaye jo-Israel miseyanyo, Ruoth Nyasaye no kawuono biro keti e lweta. Muma wacho niya, kane girado to Daudi nogolo kidi boketo rujre. Ondiki e wach Nyasaye ni kanobolo to rujre nogoyo wi Goliath. E kidi cha nogaga wi Goliath kama ne nitie nafas matin, bi Goliath nopodho piny, ndo Goliath nopodho auma. Jogi nosekuong'ore gi nying nyasachegi. Daudi oting'o Nyasaye mangima, Goliath oting'o nyisechegi. To wach ma adwaro kanyo wacho niya, e sama Goliath nolwar piny, Daudi noringo modhi monyono ng'ute to nyono wiye to ogolo liganglane mane en go cha. Ema Daudi ong'ado godo wiye boting'o wiye malo kotiyo gi liganglane. Kawuono Ruoth Nyasaye keto liganglane e lwetwa, kendo wasikwa duto te kawuono lwar piny e nyimwa. Josigu duto te kawuono biro lwar piny, to wan awuodh liganglagi ema wabiro ng'adogo ng'utegi. Haleluya! Daudi notiyo mana gi ligangla mar Goliath mondo ong'ad godo wiye. Koro ligangla ma jowasigu nigo, ka wantiere gi ligangla ma en wach Nyasaye mantie kod teko moloyo gimoro amora, to koro wan maber. To emomiyo Isaya wacho, Isaya 54 matindo 17 niya, onge gimoro amora mar lweny molos ni mondo hinywa, ma en ohinywa. Onge. Kata koro gilose kanye, kanyo koro ok onego chand ng'ato. So long as ni wach Nyasaye ma en e ligangla mabith moloyo ligangla moro amora nitiere ei ng'ato. Alando gokinyi sani niya, yie mondo wach Nyasaye ma en ligangla mabith mondo odag e iyi, mondo odag kodi, mondo owuoth kodi. Make e lweti kama, nikech wach Nyasaye kimake e lweti mi odak e iyi, miwuothogo, midakgo, onge ligangla moro amora ma jawasigu biro wuodho mondo mi ochopgo irwa. Ligangla mowuodho mondo ohinywago ema wabiro tiekego. Amena. Bugo ka bugo ma gikunyo, gin ema gibiro lutore. Nikech ang'o? Nyasaye biro tiekogi e game gi ma gin ema giloso. Nyasaye biro kedonwa. Lweny mikedono ok mari, jawinjona. Jal mane lweny minene kaleno, gik mamiyi stress gokinyi, gik matami nindo, manotami nindo kawuono gokinyi, momiyi chiewo ka ok in kaka in. Kawuono akelo wach Nyasaye manyalo chako duoki kendo, manyalo chako keli e limelight kendo. Onge gimoro kata achiel ma jasigu ochano mabiro chopo kare ka wach Nyasaye odak e iyi. To kata kochopo, to Nyasaye biro tiyo kod ligangla mane gin godogo mondo ochak otiekgigo kendo. Amen. Wach mar ang'wen kendo wach mogik ei kawuono en gima Musa noneno godo mor ei ngimane. Owacho niya, Nyasaye, jowasigu nochano lawowa mondo gijukwa. Nyasaye, jowasigu nochano mondo gipewa. Jowasigu nochano mondo giyak mwanduwa. Jowasigu nochano, Nyasaye, mondo gikaw ligangla, mondo gitiekwago. Jowasigu nochano magi te. To en oduogo wacho e wes namba 10 niya, to in Ruoth Nyasaye, to in Ruoth Nyasaye, haleluya, to in Ruoth Nyasaye, in Ruoth Nyasaye. Nyasaye wuoyo kod Musa ka gintiere e thim e wuok adek. Ka Nyasaye nyiso Musa ni asewinjo ywak mar joga, dogi mondo idhi ikon joga ni koro to gidhi wuok kanyo. Nowuok kod Farao mondo ikone ni an Ruoth Nyasaye asewacho mondo owe joga. To wach moro mitna kanyo. Musa penjo niya, Nyasaye to jogi kodhi openja ni ng'ama oora to awachnegi nang'o? Dhi mondo ikongi ni an mantie emoseora. Okinyi ni Musa wacho ni Nyasaye mantie. Dho kizungu wacho ni I am who I am. Nyasaye mantie, an mantie mosewacho, an mantie moseora, an mantie no. Ema Musa wacho ni nobiro bi noresogi. To resogi nang'o? Kisomo 5 kama na 15, wes matindo 10 kama nasomo wacho niya, ni Nyasaye manitie no, Nyasaye manitie no, miluongo ni Jehova no, nokudho mana muya achiel kende. To kokudho muya achiel kende, to nam noduogo manoimo jo-Israel. In fact, owacho niya, ni no, noneno, sorry, noimo jo-Misri. Owacho niya, ni noneno ka jo-Misri dimo ka gichalo, tie wach moro motiyogo kanyo maberna, ni gichalo nyinyo. Nyinyo en gimoro mapek ma kolute i pi to nima nima kodhi piny maonge gimoro amora mageng'e. Jowasigu mane lawogi e much Nyasaye manitie achiel kende nomiyo ginimo ka nyinyo, nomiyo ginimo ka gidhi piny, nikech Ruoth Nyasaye manyalo duto noimogi gi pi. Kawuono gokinyi jawinjona, adwa nalamie Nyasaye mondo Nyasaye okudh mana muya achiel kende, mondo wasigu manyo lawi te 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 manyo moko osebiro momaki mondo onime nying Yesu Kristo. Jowasigu manyo osebiro buti mochiegni maki misechako winjo muchgi mondo onime nying Yesu Kristo. Jowasigu duto manyo opondoni kuonde ma ok ing'eyo, wuod Nyasaye mondo mi ginim e nying Yesu Kristo. Nikech in Ruoth Nyasaye, onge Nyasaye minyalo pimigo kendo. Onge Ruoth Nyasaye machielo ma wanyalo pimigo kendo. Musa wacho ni to in Ruoth Nyasaye, in Jehova. Jawinjo na, ng'e ni nitiere Nyasaye achiel kende, an manitie, onge machielo. An manitie emosewuoyo, an manitie kowuoyo To ng'ato ang'ata koro wachne ok chak bed gi teko. Nikech en ema kowuoyo to wachne nigi teko. Musa wacho ni an manitie. Wasigu te malawowa. An manitie osewuoyo. Gibiro nimo te. An manitie osewuoyo. Gibiro siko ka gidhi piny te. An manitie oseloso. Onge ma enobed mangima kendo. Nikech ang'o? An manitie osewuoyo. We atiek kawacho ni e buk mar Luka 1 matindo 37 wacho niya, nikech onge gima nyalo tamo Ruoth Nyasaye. Obedo wach machalo nade mane luwo bang'i, onge gima nyalo tamo Ruoth Nyasaye. Obed en wach mobi gik nang'o manyo jachien okelo, onge gima nyalo tamo Ruoth Nyasaye. Jehova nitie gi teko duto te. Obiro tieko jo-Misri malawigi. Jehova nitiere gi teko duto te. Obiro miyo jowasigu mane lawi sik piny. Ne, ing'e gimomiyo jowasigu lawo ji? Gilawo ji nikech teko koro gionge go. In fact, Muma ondiko kama ne wasomo ni ni anawuodh ligangla kendo anatiekgi gi tekona. Jasigu onge gi teko, to wuondre ni en gi tekone moro kanyo. Gi tekona. Samoro ajawachoga ni, ajatiyo gi dho kizungu moro ni mano, ni paper power. Ok en teko. Jal achiel kende man gi teko duto te, en ema onge gima nyalo tame, iluonge ni Ruoth Nyasaye. Daudi notiyo gi Nyasaye, ligangla ma en go, mand Nyasaye motieko godo Goliath. Jo-Israel, Nyasaye man gi teko duto noresogi e lwet jo-Misri mane lawogi te. In fact, Nyasaye kono Musa ni Musa kik koro iluor, imba koni ni kik iluor, nikech jo-Misri mineno lawigi, ineno jo-Misri malawigo ok inichak inegi kendo, nikech Ruoth Nyasaye biro miyo ginim te. Ok inichak inegi kendo, nikech Ruoth Nyasaye biro miyo gisik te. Ok inichak inegi kendo, nikech Ruoth Nyasaye dhi tiekogi e nam te. To wan, nikech wan kod Nyasaye, wabiro kalo namno. Wan to wabiro gowo loka, to gin to ok ne wachak wanegi kendo. Bed gi chir okinyini king'eyo ni jo-Misri malawigi ok nichak inegi kendo, nikech onge gima nyalo tamo Ruoth Nyasaye. Ne Ruoth Nyasaye mondo ogwedh wachne. Okinyini adwa ni mondo katieko to koro walamie Nyasaye. Nadwa ni alamie Nyasaye gi ng'ato ma kang'iyo to wacho na adieri, aneno ka nitiere jowasigu malawa. Kendo samoro ok ang'eyo gima timorena. Samoro awinjo ma ka gik moko buoga. Samoro kata lek maleko galagala kabisa. Samoro gik maneno miyo stress maka. Samoro gik ma gimoro amora matimore ne ng'ato, nitie Nyasaye man gi teko, Nyasaye ma wuon ligangla ma ka ng'ato mako to onge gimoro amora mabiro tame, mabiro timore marach, nikech Ruoth Nyasaye to nigi mchano maber ne ngimawa. Adwa ni mondo watieki ka walame Nyasaye mondo wami nying Nyasaye yud duong'. Walem. Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. Ruoth Nyasaye mane nitie, Ruoth Nyasaye manitie, Ruoth Nyasaye ma pod biro bete. Musa noneno loch maduong' ka jowasigu mane lawo gi Nyasaye nitie e nam te. Bi gik mane gichano onge manochopo kare kata achiel ir jo-Israel. Nyasaye ne gichano mondo giluw jo-Israel ka gilawogi, kendo gimakgi mondo gipegi, gimakgi mondo gidwokgi Misri. Nyasaye ne giting'o liganga madongo, ligangla duto mane giting'o, onge kata achiel Nyasaye manogik ir jo-Israel. Okinyi ni Alamo ne jawinjo ne Nyasaye ni gik ligangla duto ma jachien oting'o kalawogi go Nyasaye, jogangla duto ma jachien oting'o kadwa notiekgi go Nyasaye, onge kata achiel Jehova ma en ogik irgi, nikech in Ruoth Nyasaye nimigi ligangla ma en wachni Nyasaye ma onge machielo michak ipimogo, onge machielo kendo michak ipimo kodgi Nyasachwa, nikech en ema en gi teko duto kuom duto, en ema en gi teko mar wuodho Nyasaye ligangla ma jowasigu noting'o ka gidwa ni gitiekwago, kendo gin ema en gichak girume ligangla gigo, nikech gik ma gichanonwa Nyasaye ma ok ni kare gin ema gibiro chako donjoe. Kawuono gokinyi alamo ne jawinjona, alamo ne jal manenowa Nyasaye gokinyi ni ka wawacho niya, gimoro amora ma jachien osechano ok nochop kare, ang'ade nying Yesu Kristo, akethe nying Yesu Kristo. To jo-Misri duto te mane lawo ng'ato, mane lawo ngimawa, Nyasaye giduto te onge madhi gik, gidhi lal te, gidhi sike pi te, nikech in Nyasachwa isechielowa, isemiyowa ng'wono, isemiyowa ngima. Nyasaye manitie, uresie jawinjo kuom wasigu manade malawe Nyasaye. Ang'eyo ni in gi teko mar timo kamano. Nyasaye, ka nitiere jal mawinjo ka dende lit gokinyi ni, Nyasaye to yudo thuolo mar nenowa sani. Alamo ni kuom nying Yesu Kristo, wasigu moselawe momake moketo kuome tuo, tuo mondo oweye sani. Jal ma Nyasaye ochiewo gokinyi ka paro chando mang'eny, gik manotimorene miyo dwa kata ni otho, miyo paro kata kaka otiek ngimane. Awacho ne nying Yesu Kristo, jachien matieko ngima, wakethe nying Yesu, warado gi nying Yesu, wagole nying Yesu, wariembe nying Yesu, we mondo jogi odag gi kwe, nikech wachni makelo kweno Nyasaye ma wakelo sani. Duong' gi pak odogni e polo malo, nikech walamo kuom yie e nying Yesu Kristo ma jawar. Amen. Amen. Ogone Nyasaye erokamano ahinya. An mane an kodi, awacho ni nyinga Bishop Austin Midida. An jatich Nyasaye e kanisa mar Pefa Suna Gospel Church Nyabisawa, kendo kanyo watiyo kanyakla achiel gi jowete mamoko. Watiyo gi Bishop Dr. Peter Deas, mamano en e senior pastor mar kanisawa, to kod Reverend Romanus Osodo. Ka nitie wach moro amora ma bende digomb walamie kodi Nyasaye, tinyalo tudori kodwa e nambana mar simu ma en 0721 668965, 0721 668965. Kendo Nyasaye mondo ogwedhu duto kanyakla achiel kod radio kod TV Ramogi. Ero kamano. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya mar Roots Party. Semeni baba kea. Baba kea. Raila Amolo Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David